E boma ma Kisumu kata e kaunti ma Kisumu en ni rowere koro inyiso ni mondo giwere anena gi donjore e koko ma samoro josiasa soyogi kindego mag yiero. Mano en kaluwore gi jokanyo e riwruok mar neno ni oketi kwe kata Peace Ambassadors ma bende ne loso ka achiel kuom jokanyo margi ma nyinge Raila Opany olero ni nitiere ber mar puonjo rowere e ber mar neno keto kwe. Ne giloso e kar tiegruok ma Kisumu Polytechnic e chuny boma ma Kisumu kuma bende ne giromo kod kweth rowere. Ker mar jopuonjre go Sylvester Omondi Koyo to odwoko erokamano ahinya ne jopuonjre mekgi kuom ne keto kwe kata yiero ma yande ne gitimo e kinde ma okadho. Korka jachung' e lo joma nyiri kata wakeni Sharon Atieno to jiwo joma okeni mondo koro kinde duto te many anena kombego mago mag piny owacho kata mag siasa gin bende kodwaro ni joma okeni wuog oko mondo osir anena wakeni jowetegi ma ok giwegi kendgi ka ok giyud kata ombulu. Gima anyalo wacho maduong' ne youths wetena is one, wadwaro ni youths ong'e ber mar kwe. Sama siasa dhi biro, siasa en gima biro to kalo. Sama lweny obet, gik mang'eny kethore. Economy mar Kenya dok piny nikech gik mang'eny nitie ma koro ok nyal tim nikech lweny. Iyudo ka jok modak e Kisumu mane other tribes modak e Kisumu biro wuok ringo dok e thuchegi. We have the investors who are in Kisumu County, but ka lweny owuok to gidar nikech gin be ok gin ngima gibedo at risk. To ne youths te, gima anya wacho moloyo Hold this function of peace because of elections mabiro next year and also preaching peace in our school, because even here we also we do have elections to elect the Kinaposa or the Kisumu National Polytechnic leaders. Impact mar event ni konyowa mondo wabed gi kwe nikech ndalo mosekalo wasebet gi strike mang'eny e school kaendi due to maybe gik ma administration ok tim ne students. Koro the best thing is kwabet gi this kind of initiative or this kind of I mean awareness, the students ginyalo bedo gi kwe, then at least ka giwuok oko kucho, they can preach the peace too to others to avoid the violence amongst ourselves. To achiel kuom gima timore e pinywa ka mok ber en ndalo yiero. Ndalo elections nitiere problems mang'eny kabisa. Nikech iyudo ni sama elections timore, lweny nitie mang'eny ka kama ane gi kanisa miluongo ni Nyalenda, iyudo ni gik mang'eny timore ma ok beyo. Kendo iyudo ni ndalo elections to ji ok nyal kata gombo ni bed machiegni. Ang'eyo ni sama koro waikore ne elections ma 2021, nitie jomoko mosebedo gi plan mar wuok Kisumu mondo gidag oko mar Kisumu. Nikech ging'eyo ni ndalo ma elections nitiere to lweny nitiere mang'eny. Kendo jomoko tho, gige ji kethore, to en gima rach kabisa. To adwa wuoyo gi jowa ni yawa wabed gi kwe kendo kata ka elections obiro to watime gi kwe kendo watieke gi kwe.